Piny Kenya William Ruto dhi nyime kod nyone chuodho jalupne machon Rigathi Gachagua kuom nyayo siasa mag pogruok kod akwede. Jatend piny ojiwo oganda jo Kenya mondo obed gi yie kod sirikal kopuoyo gai mar ODM Raila Odinga mawacho ni oketo Kenya mbele kendo yie mar siro lwedo sirikal mar Kenya Kwanza. Jofwambo marwa mar siasa Chris Owino nigi ler mar wachni. E nyasi mar chiwo udi manyasani ma nengogi ogonyore ne jodak ma Mukuru kwa Njenga e buore Nairobi, siasa mag sirikal mar broad-based okawo thuolo manyime. Ametufikisha. Jatend piny William Ruto odhi nyime kod chuodho jalupne machon Rigathi Gachagua ka oyango ni piny Kenya onge kod nafas mar jotelo mag akwede mag dhoudi. I will work with courageous leaders, people who believe in Kenya, who believe people who believe in the transformation of Kenya, not mere politicians who believe in convenience, who believe in nothing, who believe in retrogressive politics. We don't share a vision with the tribalists. We don't share a vision with the haters. We don't share a vision with people who believe in the disunity of our nation. We share the vision with the people who believe in the unity of Kenya, who believe in a broad-based arrangement. Wabunge wa Nairobi tuna support broad based na tunakusupport kabisa kama rais wetu, na tunasema 10 bila break, 10 bila break. Wakaposema 10 bila break, nasikia wengine wanapenda kuongea huko, wanakutishia maisha, wanasema sijui sijui itakuwaje. Hiyo one term ni yao. Sisi hatuendi maandamano tena, sisi hatuendi kwa barabara tena, tuko kwa Rais William Samoei Ruto pamoja na Raila Amolo Odinga. Ruto odok ne chenro mag dongruok ma sirikal mar Kenya Kwanza oseketo e tim kaka chenro mag gero udi manyasani e nengo moyweyo ka onyiso oganda jo Kenya mondo obed gi yie kod sirikal mare. This is going to be how we transform our nation, and I am very proud to be part of the leadership that is making the decisions that is seeing the transformation of our nation. I want to encourage us to believe in our country, to believe in ourselves, to believe in Kenya, because if we don't believe in this country, we will let down our nation, and our independence will be meaningless if we don't believe in our nation. Kuom thuolo machielo, jatend piny osungo osiep manyien Raila Odinga kuom weyo tenge pogruok mage mag siasa kendo yie mar siro sirikal mar Kenya Kwanza lwedo kaka yo mar kelo kwe kod dongruok ne jopiny. And I must thank leaders from across the political divide, more particularly the Honorable Raila Odinga, for agreeing that this country requires the unity of nation, the coming together of citizens and leaders to work together for the transformation of Kenya. And I want to promise you that I will continue to lead from the front, and nothing, I say, nothing by the grace of God is going to stop us from achieving the transformation of Kenya. Ruto oparo ni jasike mag siasa ni giikore mar rakore kode e paw siasa ka kinde mag siasa ochopo. Ati mumesemaje? Nyinyi ndio mmesema. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi.